Jokanyo mag sigand Nyinam riwruokno ma okelo wakeini kod nyiri mawuok e alwora mar Nam Lolwe osingo duoko piny midhieche adek ma jokorowere ma oting'o mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kaachiel kod kute mag ayaki e kauntis ma Kaluo. Ne giloso e kaunti ma Migori e kinde nyasi mar sigand Nyinam. I pledge to use my voice, my actions, and my influence to bring to an end the triple threat. E romono mar ariyo mar sigand Nyinam, Roma ne obagi e kaunti ma Migori, kendo ne ochopie kod jotelo mopogore opogore ma oting'o Ida Odinga, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko. Puonj kaachiel kod mor ne otimonewa. Ikwiwa wil na ayaki neko. Ayaki nyalo tieko odi kokiritori. Makuru lwet mon moko bende. Makuru lwet mon moko bende. Mondo warais. Awateruru nyithindu odhi osom manyiri. To kik uwe nyithindu machuo chien. Gin bende keturu mbele nyithindu machuo. Mondo nyithindo romre ot ikia kuma widhi yae. Mana kaka thoro maduong' mar romoni ne en kedo kod midhieche adek madongo ma jokorawere ma oting'o mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kod kute mag ayaki oganda thuolo mar somo paro kaachiel kod puonjruok e yore mag kedo kod midhiechegi. Riwruokno ero osekonyowa mwaneno ka koro tinde mine chako wacho wach ayaki, gichako wacho wach nyithindo mamako ich moiu, kendo wachako wacho wach mar dhawo mane wan godo. Gi policies mabeyo ma wasekete kaunti ka kaunti mondo kanyalore nyathi ma nyako kik bed ni omako ich moiu kata ni oweyo dhi somo. To ka ng'ato po notimone kamano, nitiere chike maluwore kata mana gi constitution magwa mabiro miyo olu jogo matimonegi kamano kendo mondo giyud kum moromore kodgi. Mae bire kindeno ma lipot yango ni kwan ji manyien mag amukutigo mag ayaki e kauntis ma Kaluo ne odhi malo e higa mar 2023. Ni sani kanika o namba ni infections mag ayaki manyien ere kama otimre ahinya. Iyudo ni e gwenge wagi otimre ahinya kotelnegi Kisumo gi Homa Bay. Matiende ni tich mane wasingore ni wadhi timo cha. Tij cha karanyocho kwatime motegno. Min odogai mar ODM Ida Odinga e kinde twak mare e nyasi ni mar sigand Nyinam ne wane joma mine nitiere kod ting' maduong' e kedo kod mako yemo mondo kind rawere lwenjego mag kit chwech kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki. Wan kaka joma mine, take responsibility. Take the responsibility to guide these children. Take the responsibility to train them. Take the responsibility to make sure that they grow up to as upright people. Wach makama ne osir kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko obed ne ojiwo mine mondo koro ti kod oteku margi e kelo lokruok e gwego mag Kaluo. You are so influential ka ok ung'eyo. You talk to children ka onge gima ging'eyo, une mupuonjo gi dhok. You feed all of us when we are helpless. Kidwaro fea waoro ni michaki cham wachak waorni. Omiyo I'm talking to you today, use your influence positively. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mabende jakom mar sigand Nyinam ne wadni giketo kenge makare mane ne gibedo kod chenro mopogore opogore manyalo kelo dongruok e kind oganda Luo. Gamanyien tarik makama to wadwa ni kwa kwano namba to wayudo ni namba dok piny mar gik mwawuoyegi. Gimachielo en ni ng'ama miyo nyaka bed gi gimoro e mfukune. Oro ote koduoko kuom jotelo wagi ni ere kaka wanyalo tie ground mondo gik mwawuoyegi otimre ground. Ok wadwa gik miwacho mana ka ji obiro ka to ji go he to kidok e ground kati yudo thuolo ni wuoyo liel ok iwuoyo weche mag yie mimako iu in kichung' tiwacho mana gik moko nono. Nyasi mar sigand Nyinam ma ochan higa manyien idhi time e kaunti ma Siaya ka odiechieng' ma kawuono taya mar sigand Nyinam ne okete yanga e lwet man rep ma Siaya Laktar Christine Ombaka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma ka wuok Migori to wadhi